Wangiduge County ma Nairobi, apisas mag thieth County ma Nairobi koro kwedo report mayango ni tuo nyaldiema nyomuoche skul sekondar ma Upper Hill. Apisas goyango ni gitimo nonro matut mar yango gima nyo kelo midhiero no ne jopuonjre ka koro nonro mawi to yango ni nyok yudo midhiero mar amiba kaka Judith Omondi leronwa tel skul no yango ni mana jopuonjre 11 ema pod nitiere osiptal nyaka sechegi. Karsario marokinyi erangach mar skundni ma Upper Hill Bori Nairobi. Jonyuol temo matek mondo bigi donji skundni mar neno nyithindgi. Ma bang' lipot wuok ni mahao jopuonjre 100 skundni osebedo kod ambululu kod ich kach kuom mahao ndala dek koro. En ywaruok magikone to koro jonyuol nodonjo gi thuon mar rango ngima nyithindgi. Kaluwore kod director mar weche somo kod mano mar weche thieth e kaunti ni ma Nairobi, negi yudo report mar tuo mar nyithindo gi Jumapil, kendo negi rwako maromo jopuonjre 20 e osiptal, ka 60 to ne othiedhi e osiptal ma Bagathi kae to dok e skul. Wach ma jonyuol koni tend skundno ne ok olieko negi nyaka ginene wang' jowi. On Thursday, the students were complaining of stomach aches, a number of them. We discussed and raised the issue with the school. Then they said everything is okay, we went home. Yesterday evening, we saw on the news, not from the school, we heard that our kids were suffering. When we called the school, they said everything is okay. But today in the morning, we came to the school, we confirmed for ourselves the children are sick. You can see we also interrogated few kids. They said they have no body strength, they are weak, they cannot go to classes, they have stomach problems. Now the problem is this. We are the representative of the parents. The school never communicated to us. Wachne ne oketo japuonj maduong' mar skundni e orindi maliet, kendo loso kod jonyuol ne ok obedo ni mayot. This morning is when we have sent the message. We never knew somebody somewhere would place information in connection to outbreak of cholera. So as we were not panicking, we were in charge. As usual, whenever a student complains of anything regarding touching on sickness, we have a clinic here and a clinical officer who attends to them. And that is what we did. Odiochieng' manyoro, luoro ne nitie ni kamoro de bed ni nyaldiema omuochi skundno. Wach ma owito oko kod duoko mar pim mane otim manyiso ni jopuonjre go ni kod amiba. Our initial tests and what we have treated for has been amoebiasis. And so we are investigating what could have been the original cause or source of that infection. We, as the health department, have also taken samples to be able to culture for cholera. So we did rapid tests and they turned negative, but we did not want to stop at that. So we have taken samples and we'll culture, and by tomorrow we'll be able to have confirmation if any of the students could have that. Tuo mar amiba thothne yudo kod ji ma ochamo chiemo ma ok oted malong'o, pi molil ma ok oketie yath, kata ma ok ochwak kod chamo olemo ma ok oluoki kata ma oluok kod pi ma ochido. We were able to chlorinate some of the water when we came on Sunday as an immediate response. However, from what we got from the principal, that there has been water in the school, we looked at the storage tanks and the storage capacity, and we were comfortable with that. Odiochieng' makiny, lipot mathoth ibiro chiw mondo mi oler mathoth poni nyaldiema nyalo bedo e skundno. Judith Omondi, Ramogi TV.